Wadhi nyime, tim mar Nairobi City ong'ado otiko mar nus finals mag tuke mag table tennis makelo kanyakla timbe mawuok Afrika madhi nyime e alap ma Kasarani Gymnasium. Nairobi City noloyo tim mar Gardens Court mawuok Djibouti sets 3-2. E tugo motelo, Nairobi City nolo sets 3-0 gi joloch higa mokalo NP mawuok e piny mar Misri. E tugo machielo, nyakwar Mgajwang' City Eagles mabende wuok pacho ka moting'o Brian Mutua, Josiah Wandera gi Peter Theuri nolo kendo duok e tuke mag manyo otiko mar dhi mbele gi tuke. E kidieny mar Wakeini, tim mar Projeta Ladies mawuok e piny mar Egypt, Nakasero mawuok Uganda, Commercial Bank of Ethiopia kaachiel kod tim mar Vision Table Tennis mawuok e piny mar Rwanda ong'ado otiko mar nus finals. Timbe ariyo mag Nairobi City gi City Eagle nothich oko e tukegi. Wadhi nyime nyakwar Ramogi, migawo mar weche mag